ni sani koro jowa ong'eyo ni nyaka wawuo gi sirikal mondo ka gik moko timre. Kanyo wabedo kanyo waneno kaka jogo chunygi koro gonyore mondo gitimnwa godo gik moko. Jotendwa makaluo moyier kochakore koda mantiere national ka, mae sa mwaduong'e dhoudigi madongo gi matindo pile ka pile, nikech Ruto osechiwo instruction ne ministries te mondo yawnwa dhot. Koro wan ema mondo wadhi, nikech ok obi kawi mochako dhi oteri ka pini koro dhi kama. Omiu ng'ama pango pesa. Opuonjo ka kuluo rech. Onyisu ni omiu low. To omiu ng'ama nigi kifungu mayawo kama chiemb rech nitie. Kuponi mondo mi rech olewre malo mondo kokikawe. Koro nyocha wabedo for example gi Mbadi wacho ni mae mitimo dhi mondo urom gi jogi kama to kelona twarwako.